Doho omiyo migao mar thieth ndalo 90 matimo lalruok gi laktache ma jopuonjre kata interns kendo chopo e winjruok kodgi. Ma biro seche machuok ka kende bang' laktachego chako ng'anyo margi odiechieng' manyoro kaluwore ni omenda ma balang' manochwalnegi gi migao mar thieth pod ok nyal konyogi. Linet Undi nigi mathoth. E kinde ma chenro mag thieth osebedo gi chochni pacho ka, ngima mar lakteche mar raga koro dhi yudo fongruok bang' doho omiyo migao mar thieth ndalo 90 mar bedo piny gi lakteche mar raga kendo ng'eyo ayanga kwan omenda mowinjore ochulgi. The court directed us to sit down and agree within 90 days. We are still within the 90 days provision and we are very committed. And that is why we could not allow as a government to have interns working in our hospitals, and especially now when we are rolling out UHC, and they are suffering without pay. Lakteche go nochako ng'anyo mar odiechieng' manyoro ka gidwaro mondo migao mar thieth kaachiel gi sirikal ochwal negi omenda ma gisebedo ka gitiyo, chiwo lwasi maber e kinde ma gintiere tich kaachiel gi ndiko gi e tich e yo mongirore. There has been an outcry of our dear interns out there suffering because we have not been paying them. We have interns who, the clinical interns have been in the field since May without pay. The doctor interns joined them much later, after July. And really all of them have been suffering because none has been paid. Kata kamano, jagoro mongirore migao mar thieth Mary Mudhoni owacho ni pod gintiere doho kendo gisesingore mar timo kaka doho biro wacho negi. It is important that we speak the truth, and the truth is we are still in court. The interns went to court. We already agreed that we will go by the court decision. The court has directed that we are given 90 days to discuss whether to pay 206 or to pay 70. And we are still within the 90 days. Mudhoni owacho ni gisechwalo omenda maromo siling milion 966 ne lakteche mar raga, gino manyiso ni sirikal oseikore gi okenge mar neno ni onge chochni moro amora madhiro chenro mag thieth pacho ka. This week we have released the intern stipend as set by the SRC. And this shows the commitment that the government has. As we very well know, that we are still very open to conversations. The court directed us that we have been given 90 days between ourselves and the union to finish our conversation and our talks and report back after the 90 days. We are still very committed. Linet Undi, Ramogi TV, Nairobi. Nyasi mar sigandi